magike technical team mabro monitor before another summit nito weche mag jiwo mine matimo wala kata women in business dinade weche mang'iyo weche ma cross border payments to dinade mondo mi commitments ma countries giobedie makopo ni Kenya kiny wachako tero gik moko Uganda to kwane ni border wakacha gige Uganda to donje Kenya mayot to mag Kenya kadwa donje Uganda to en uwi ineno kwa mfano nikawa wuok mekwa ka jo Rwanda to kela mekgi to wan kod atero Rwanda to en uwi to wawacho ni wan under commerce onego beni wabedo gi that free movement of goods and services across the member states ma onge impediments gik moko matindo ma weche mag ohala maluongo ni NTBs ma oketi chiel moko mochako keti to ji osewinjore ni chiche wagi oningo yaw ma dhi konyowa odhi kelo innovativeness mogika kwayo government o invest neno Joyce ne wachako gimoro Kenya kanyo ni county industrial parks the kind akwayo minister na mar trade ni ochierie gini neno county ne wadwa no wuene samwa wuene devolved functions onigo beni Kenya wasungo products okay mana flowers every now and again the globally nitie more products mwanyalo tero oko ka watimo value addition teni komed ndado kato bed mana mag tomatoes gi galote gi obeda lote minyalo pur nyachon kienyeji gi bech gi teko kama lich kibiro kata jandes baka mondi chama lot dek ichalo mana ngama dwa chulo school fees so magi gik ma county aggregation and industrial park gi akwayo mondo serikal oketie maino margi mondo mi each county osungie gimoro ni bed gi products monyalo tere pinje maoko mai mabro yawo bede wabro create employment mai mabro yawo bede wabro kelo innovativeness mai mabro yawo bede wabro earn more foreign exchange to mabe mabro kelo county development mondo mi wares ni winjo ka koni mondo pinywa ka Kenya oyudo thuolo gi expand on tax bracket mondo piny odongi joma chulo osuru dhi malo to bende osuru no bende nyaka bed on a policy based nyaka bed progressive osuru michulo nyaka bed very fair osuru michulo nyaka bed equitable mondo mi kiko injo piny nikech osuru kichulo oningo bed ichule mondo mi une berne aito jo sirikal be oningo bed osuru mwachulo gitige yo maber mondo mi kaka sani nitie kode kaka low season masani obiro ni gichiw inputs nikech kichiwo fertilizer to kimiyo farmer kodhi odhi fertilizer ne odhi pidhiamo olobno koseketo fertilizer odhi pidhiamo nikech bech kodhi ni malo magi madang productivity no bed malo aito ubro yudo ka koro lwasi mar ohala bedo maber to Kenya export more products outside the country within COMESA to kata EAC kata mana under EU agreement aseneno US pesa nene discussion jatelo ncho dhi kuro gi wuoye ka gi ratify that trade agreement with the open more opportunities in US market to wadwa tera ngo kata kopo ni gi ratify magi gik monego beni COMESA summit onge candidly kabisa sama koro Kenya oyudo thuolo mabe koro gibe gidhi bede komni wadhi bede komni ni ang'o ma odwa tere kata policy trade policy mane wadwa influence iwacho kanyo makare ahinya kendo anyalo wacho ni mage moko kuom mise ma seche moko wayango kata winjo be ni piny Kenya dhiro inyanya to sani ma jatend piny Kenya William Ruto ema dhi bedo jakom mano mar riwruok mar COMESA bang' ka romo makamano oserumo anno kibwonjo kwaro e kinde mane Nyangweso loso kata kamano ing'isa ni wakaw yo madundo gi sani to penjo ma bende Nyangweso penjo kanyo bende gin products mage ma wan kaka jo Kenya ka ber to anyalo kete gino miluongo kanyo ni value addition